wuok be odhi e gwenge mag Murang'a, jokanyo mag Aput matayo chenro mang'ado rieko ne tend kaonti ma Murang'a e yore mag ohala kod ochumi ne obago romo margi. Apudno manyocha owal gi gavana mar kaonti no Irungu Kang'ata ne obedo kod lalruok mar manyo ka ginyalo konyo kaonti no. Ka jokanyo ma Apugno oriwo jakom mar kambi mar All Media Services Laktar SK Masharia kod jolony e sectors mag ohala kod kidienje mamoko. Council wishes to take this early opportunity to congratulate the governor of Murang'a County, His Excellency Dr. Irungu Kang'ata, on the appointment of a socio and economic council that will assist him in the matters development of Murang'a County. The Council of Eminent Persons of Murang'a wishes to take this early opportunity to assure the governor of Murang'a County that the Council of Eminent Persons of Murang'a will cooperate with the governor of Murang'a in all matters development. And we assure him that we will support him in matters development in the Council of Murang'a.